Komiti matayo twak pod nyime gi keto ikruok motegno mar laruok mageto kelo kwe thurka. Odiochieng' ma kawuono komiti no omiyo thuolo jolony mag ndalo adek mano mar riedo weche ma ochuno makoro ibiro twagie. Ka jafwambo marwa Ichung'wah lero od bura mar seneta bende igeno ni biro bago romo makende mano mar twak ewi chenro mag lalruok. Romo margi mar adek nyaka ne chuogi kamati mar ji 10 jokanyo kamati no chopo e Bomas of Kenya manono tie wach bang' romo machal gi ma wuok tich mokalo. Migosi Opiyo Wandayi mane ochung'ne Azimio e lo Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah nonyiso geno ni twak nie lai makare kalore ni od bura mamalo yande osepudho paro mar twak ma bende geto miyo kamati ni mise motegno mar chik kapok ochako tije ayanga. The National Dialogue Committee in its third meeting today has had very, very successful deliberations. And we have been able to review the progress we have made since our last meeting. Therefore, we are within time and we have been able to deal with almost all the preliminary issues that, as we appreciate, the technical committee has been working on, and they have made very good progress. And that is why we've also requested them today to now sit and finalize on all the other pending preliminary issues in terms of framing the agenda items and framing, agreeing on the revised framework agreement that will guide the talks. Giesani od bura mar Senate nie yueyo to kalore kod wach mapek mar twagni igeno ni od bura no biro bagro moyiedhi mar twak ewi chenro no. Bang' od bura mar Senate podho paro no, twak biro chakre ayanga kuom ndalo 60 motegno. The Senate is on recess and they were bound to resume their sittings early September, the first week of September, I think on the 5th of September. But the leader of majority has indicated that he's giving notice for the convening of a special sitting of the Senate next week so that they're able to consider that motion as from Tuesday and hopefully finalize with it. And we have been briefed that the Senate is going to consider the matter on Tuesday next week with a view to having it approved. Giko odira mokalo mokum jo siasa ahinya to motimre gi riwruok mar Kenya Kwanza osebedo ka nyiero wach mar twagni mokalo kendo giseyo kamatini ewi mano ma giwacho ni gisebedo ka giyulo mokalo. Gino ma jo kamatini koro lero ni gibiro dino itgi kendo dhi nyime ma onge ng'iyo chien. And we recognize their rights to the freedom of expression, but whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room. And we will work ignoring all the other noise that will come from other quarters out there. Kwethni biro dhi nyime gi bedo gi romo machielo tich abich mar jumani kama bende gibiro kawo report kuom jolony magi machako kolo weche tich ariyo ni chang'en. Kendo donjore kod wach mar twak madhi nyime ni jokanyo mag kamati ni oramo no gibi ng'iyo chien kata bathe kendo gibono ni giketo mahino mari manano ni twak odhi nyime kendo onyagolo madwarre mar chopo dwaro mar jopiny. Ichung'wah Wadhi, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi.